Mabindi winjo kanyo ni nodonje higa mar 2006 nyaka sani gin higni 20. Nyaka sani bende oseyo ni nitiere nyithi skul moko mabende noluto ombulu mane welo mag ODM nyaka ronga jwang keni pichni mabende nisebedo kinene mbui mopogore opogore mabende nopogia keni diwach nango. Pamela kaka ja ODM in welo maka sipul ni tinene umachal nade? Erokamano ahinya. Welo maka sipul ni ing'eni ji onego dhi adhiya gi welo mar duond bura mar party mar ODM. Weche osebedo mang'eny sana nikech ing'eni aneno ka ng'eny gi ok ohero telo mar mama. To telo mar mama no en telo maber. Bedo ni ne giwacho ni ne gi support Boyd Were ok onyiso ni koro ne ginyalo kawo ji mondo giter mondo dhi ogo kura. Japiny ema tego ji. Kane Boyd Were ne ok ne ber ne joka sipul ka bondo, to joka sipul ok dino yiero Boyd Were. Boyd Were no yier gi kura mang'eny. King'iyo kura ma Boyd Were oyudo, to gi ng'ama oluwe, ineno ka pogruok nitie mabor sana. To aneno ka ji owuok oko, to ok naneno ka ji owuok oko maber. Nikech kiriwo kura gi, to onego bed ni ji nowuok oko maber moloyo kura manogo chieng'no. Nyithi skul nitie madongo, ma nyithindo moko nitie magin slow learners, moko be nochako skul moleo. Ng'eny gi gin nyithindo moseromo higni 18 manokawo kura manogoyo kata e yiero mokalo cha. Kech kidhi ming'iyo ni kane en nyathi skul, do jomoko be nitie manonyuol ma dendgi tin, ma king'iye tiparo ni en nyathi skul. Gin joma tindo. To gima be nyaka jochungi ng'e ni kani paro ni jogi gin nyithi skul, sani endi do ging'e ni Gen Zs be owuok. Gin be gidwaro ni mondo oyier Gen Zs wetegi. Koro kano ng'ato neno nyithind skul, to mago ok gin nyithi skul. Mago gin Gen Zs ma gina joma dongo but koro gitin. Ne gidhigo kura mondo giket Gen Z wadgi mondo donje telo. Machacha ne en range mabor, mok inyal wacho ni gichacha no kotimre yo makare. Mana kaka sewacho ni kanitie chieng' yiero to propaganda be nyaka bed mang'eny. Propaganda bedoga. To kisebet ni jo ODM oseyiero ng'atgi, an koro kadhi. Bas koro mano kelo ni jomoko ok bi dhi nikech oseng'eyo ni ok bi mi jomoko gi otiko. But mano en gima rach sana. Kidwa ni mondo ng'ati oyier, please wek bete out. To Pamela ka penji, welo itimo gi ng'a? Iwacho ni kitimo welo mag duond buche, dong jochama ema time? Koso nek be ni time nade? Jochama ema time. Jochama ema time, itime e secret ballot. In idhi adhiya kachechande, timiyi kalatas, tidonjo go e box kachecha. Ichuo tik kata iketo X e ng'amidwaro. To jo party go ema chung', to ng'ato ka ng'ato gi jachung'ne, nitie ng'ato ka ng'ato manoketo ng'ama ng'iyo kuche. Koro ng'at mang'iyo kuchini sama ang'i kweno, tiyiero ni ng'atni nigi kuradi, ng'atni nigi kuradi, to ng'atni be nigi kuradi. Onge kura ma jo party kawo mang'eny to kete box mondo ang' oketne ng'atgi moro ma gidwaro. Emomiyo winjo kawacho niya, kidwaro ni mondo ng'ati odong' to bede ot. Mano to ng'ati no biro dong'. To kidwa ni ng'at midwaro ni mondo dhi oyombi, wuogo oko mondo idhigo ni ng'ati ni kura, to ng'ani biro yombo. Nomination ka ema duoko ji dala. Mano e gima joma ng'eny ok ong'eyo. Kidhigo kura mar nomination, igoyo ni ng'ati cha. Mano yot mondo dhi ochung' kore e yiero maduong' mondo miyo yombi. Koseyombo gi otiko mar ODM ni. Mana kamano. To nitie gimoro kanyo ma adwa ni mondo awachi ma chien mana winjo ka nono wacho chien kacha. Ineno ka chieng' moro ne ikalo budget mane dhi hinyo jopiny. Tineno ka jowa moko gi side gi jok makalo budget ma dhi hinyo jopiny, to ji mang'eny neno ni budget ni kokal to dhi hinyowa. Tineno ka joka gin gidhi adhiya to gikalo budget cha, to sekwer gi ni budget ni, kendo gin be ging'e ni budget ni trach, odhi hinyo jopiny, to gikale akala. Mane momiyo kata ka koro ji dhi kacha to nyaka ng'iyane ni to en jok madhi ng'iyo interest mar jopiny, koso ng'atni en gi interest ni. Ok onego bed ni niketo interest ni koyieri to interest mari nyaka bed mana mar jopiny. Emomiyo party be nyaka bed very careful gi jok mag chung' magiwacho negi ni mondo odhi oyier. King'e ni ok idwar party ni party ojogi, weya